Na kila dispensary lazima iwe na muuguzi. Kawadhi county Siaya moko kuom MCS county no kwayo governor James Orengo mondo yoket thuolo chenro mag tiyo kod agucho omenda mar county no kagitielo ni keto ageng'a ne tiyo kod omenda mar county rocho dongruoge. Orengo yande oduono tiyo kod omenda mawuok e agucho omenda mar county no kaka yo makedo gi mibadhi mane okoni kwa apisino kod apisas matie. Kani gilose ik more gweng' ma East Sembo kotelni kod mako keo kanyakla kod ngono rong'uro. Gimedo ni governor Orengo ni kod teko mar kedo gi mibadhi yo mowinjore mopogore kod dino kata geng'o tiyo kod omenda mag county no. Wang'eyo gima governor otimo tich maber, ochake on good note. But wadwa kwaye ni kata koriembo ji tich to gima nyako timnwa nyako yawnwa budget mondo weche mag Siaya County mon development ma Siaya odhi mbele. Omiyo wadwa kwa gavana mondo lift orders mage manyocho chung gik moko te Siaya. Owe orders go oket mechanism manyalo ensure ni kata ko clean up Siaya to gik moko kochung. Ni in interest of dwach japiny, we are going to request the governor of Siaya to stop holding the budget of this county. He has the mechanism, he has the power to deal with the corrupt leaders of the past regime, but will not wait and sit back, relax, because he's holding the budget and stopping any other development of the county in the name of doing audit. Let him do audit, but we must continue working for the people. Lakini teach